Time chielo genge ma Kisii ni obila e boma ma Kisii ondhiyo jo bodaboda moko ariyo e gwenge mag Kitutu Chache kod Nyamache e wi ketho mar rocho ratiro mar nyithindo ariyo manyiri. Julius Onduso Kebwaro ma wachore ni ne okawo ting' mar rito nyathi manyako ma jahigni 10 ne olokore morocho ratich nyathino ma oduogo weye kod ich. Kaka Elizabeth Ajode lero, nyako matin no sani koro yudo thieth e osiptal bang' konyore. En wach makoro weyo ji e osiptal ma Kisii Teaching and Referral kod luoro ka nyako ma jahigni 10 ne oroch ratiro mare ma oweye ka opek ka e kinde ni koro yudo fuong'ruok bang' konyore. Julius Onduso Kebwaro ma jahigni 34 ma bende en jakom boda e stage ma Nyarugusu mane okawo ting' nyako matin no wachore ni norocho ratich nyako no ma ochwe omiye ich. Bang' kanyo ne otemo mondo nyakono ogol iye, gino mane okodhi kare, mokelo timne nyakono bero maapoya makata kamano nomiyo owito nyathine. Huyu mwanaume alikuwa anakuja jioni kama amelewa, akishafika nyumbani anamuuliza kama amepea watoto chakula. Anamwambia ndio, anamwambia pana waamshe, like anakaa kawe mwenye anamtishia, but huyu mtoto anamwambia watoto wameshiba. Then anamwambia waende na yeye kwa room yake, bedroom, waende kulala na yeye, but mtoto akakataa. Ile mtoto alikuwa anakataa, akawa anaenda kwa room yake, anamforce. Mtoto analia kabisa, but hakuna kitu iliyoifanyika. Komachielo bende, achich moro ma bende jariem boda ogeng'ne tesendo bila mamosocho bang' miyo nyako ma jagredo chiko ich. Jonyuol nyako no lero ni ne giketo nyargi e lwet ja boda no mondo obed katero nyargi skul, to bang'e ne olokore ma onindo kode. Lakini after nimepata information, nimepata around 2 months ago kwamba msichana wangu ameshika mimba. Nilianza kufuatilia hii kesi ili nione kama mtoto anaweza pata haki. Na mimi kwa kweli sisi nilikuwa natafuta haki sababu nipatiwe pesa pana. Nilikuwa natafuta haki kwa watoto wote wasichana sababu yale wanaozidi kupitia kwa sasa ni magumu. Achije ariyo koro sani ogeng'ne gi ka irit tergi e doho. Elizabeth Ajode, Ramogi TV.